ichiew nade to bende nyalo bagonwa twaka mar mondo mi wawinja ne pach jo Kisumo kotudore kod kaka omenda mar NGCDF tiyo. Millicent. Kamana ina Joyce, achiel kachiel kwa wuok e kar dak Manyalenda, mabende ada wuoyo kod moko kuom jopiny. Waginyiswa ni to gin gi pachgi. Giparo ni omenda mar NGCDF tiyo ga nade ka ging'iyo kaka piny medoru kata kaka omenda go winjo ti. Bende gineno ka omenda go osetimo gigo ma giparo ni owinjo bed ni gitimo ne jopiny. Achiel kachiel an kaendi gi jopiny mabende dholuo to ok gilony go ahinya to wang' ne giduokwa gi Kiswahili. Gin jogo mowuok e piny moro ka gibiro manyo Kisumu ka alora Manyalenda kaendi. Karibu sana, tutaanza na jina alafu tueleze wewe venye unaona hii pesa ya NGCDF. Kazi yake unaona inaendelea vizuri au la? Kwa majina ni Paul kutoka Nyalenda. Mimi ni mkaaji tu hapa, lakini mimi ni Mluya. ECDF kama sisi wakaaji wa Nyalenda hatuionangi. ECDF ni watu wa tumbo, watu wa maofisi ndio wanafaidika. Sisi hapa chini unaonaanga tu kwa gazeti CDF iko, lakini sisi hatuionangi. So tafadhali, kama inaweza kuja mashinani na ifikie watu wa chini, hiyo inaweza kuwa mzuri. Waache kuweka kwa maofisi. Na hayo ndio yale nilikuwa tu nayo. Tafadhali. Sasa ukiangalia tunaona hii mambo, hii pesa saa zingine inafaa isaidie watoto kwa basari. Hiyo pia inafanyika hapa. Ndio ile tunasema ni kwa wachache, si kwa kila mtu. Unapata yule inafaa isaidie, haitamsaidia. Inasaidia wale wanajulikana. Kama hujulikani, hakuna kitu ile unaona. Sawa, karibu. Ini nyalo wacho ngoyo pesa mar CDF. Bine nuko tiyo ko winjo beni oti. Anto gimane no kane kata kokonywa. Nwach pesa no beni bire mashinani ka. To gimo konywa go kone kata king'iyo sani oula hinyo ji. To CDF no nitie kuonde moko monego bed nokonye. To kata kone moko anen. Ora kia ni pesa no. En oling office MP koso en kanye. An gi nyinge luonga ni David Onyango. Aja dak Manyalenda. Erokamano ahinya. Mana kamano Joyce, mago paro mowuok e kaunti ma Kisumu kaendi odiochieng' ma kawuono kotenore kod kaka omenda mar NGCDF tiyo e alwora ka. Kiwinjo ka jopiny ywak ni pesa no ok chop negi kaka owinjore piny kaendi. Giwacho ni to pesa no gikia koda oling' e apis MP kata oling' kuma nade. To gigombo ni kaber kata sani ma oula kelo ne oganda mopogore midhiero to pesa no inyalo gol mondo mi okony jogo mabende oula hinyo koni kod kocha kod tim achiel ariyo adek manyalo konyo ngimagi kata manyo kuonde ma ginyalo jote. Ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime mondo wan bende waring walu weche mamedo tuche kaunti ni ma Kisumu. Joyce. Mana inya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu wawinjo paro mago mag jodak e kaunti ma Kisumu. Wabobedo kwa penjo welo mantiere godo ka bende weche mag oula. NGCDF nyalo konyo kose oyo kose nego bed ni tia kod omenda mano moket tenge ne kedo kod masiche mabiro apoya mano mar konyo jogo ma oula sani ywere kor gwenge mopogore opogore. Erokamano inya Millicent, inyalo dhi nyime mar